Ageno ni rio maber odiochieng' ma kawuono jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Ruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiochieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare amor mondo mi arwake wendona abo miye thuolo obonyiswa ne nyinge ng'a en wuod kanye olonyo weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel machiegni penj laktar odiochieng' ma kawuono. Kamano Ruth, an nyinga Eric Ogot Menya, an wuod Kamreri nie Homa Bay County. Koro alonye weche mag kony maruya, to kod kony mokwongo, to kod kizungu dendo ni emergency and critical care. Erokamano. Kony mokwongo kod kony maruya, magi gin gigo ma oganda onego bed ni ng'eyo. Kata ka ok duto te kaka in ilonye to kony mokwongo kata kony maruya. Ang'o momiyo ber ka oganda wabedo kod ng'eyo kata matin e weche mag kony ma apoya, kony mokwongo? Koro ber mondo ji olonye kony mokwongo nikech ok ing'eyo ni sida biro maki e seche mage. To ng'eyo gimonego bed ni timo nyalo konyo mondo ikony ngima kata ikony wawacho ni life or limb. Koro nyalo miyo ikony ngima kata ikony ng'ato kik lal. Kik olal gimane, ires ng'ato mapiyo piyo kaka nyalore. Anyalo paro diere moro ne wago mbaka kotenore kod kony mokwongo, kony maruya ne masirni mopogore opogore ne wang'iyo kata weche mag mach. Ne wang'iyo kata kapono ni ng'ato onimo kata ka ng'ato olwar e pi. Ne wang'iyo kata weche mag accidents mopogore opogore ka ng'ato ogore piny kod weche makamago, weche mag CPR bende ne wapuonjore mana e chenro ni. Ageno ni oganda wa pod omako gi kendo ginyalo konyore kodgi. Kamano, koro ng'eyo kony mokwongo kata kony maruya nyalo reso ngima. Nikech seche moko iyudo ni gimotimre omiyo dand ng'ato kata ndach muya olorore. Koro king'eyo gimonego bed ni timo nyalo miyo ires ngima ng'ani. Itimo wana gima yot kaka kete position maber. Kata dhiro wiye malo kama tiyawo ndach muya. Gima thin malich. To nyalo reso ngima ng'ato. To reso ngima. Kawuono adwa ni wago mbaka kotinde kod weche mag rieruok ma bende en ga gima thoro timore kuom nyithindo to nyalo timore nyaka kuom jomadongo kotenore kod gik mopogore opogore ma dhi nyime e ngima ng'ato. Nyalo bedo ngima nyathi kata ngima ng'at mang'ongo. Rieruok kwanyalo pime kata kwanyalo kete yo makare. En kang'o motimore e del, kang'o motimore e obwongo, to del timore nade kata wacho ni ng'ato riere. Koro rieruok ikelo gi gik mopogore opogore. Ema iwinjo seche moko ji wacho ni ng'ato nigi ndulme, ng'ato riere. Koro rieruok ikelo ka seche ma obwongo wawacho ni electrical activity e obwongo bedo mang'eny kendo mathoth. Kineno picha man kani, sama ntiere stima mang'eny e obwongo nyalo miyo ng'ato riere nikech weche gi chopo nyaka e leche. Koro leche mag lwedo, leche mag tielo, leche mag ng'ut, koro yudo ka ng'ato tetni kata ng'ato riere. Ojing nikech obwongo nigi mach modhuro. Obwongo nigi mach modhuro. Maitimo nyisowa ni nitiere kaka obwongo nitiere kod stima kata nitiere kod teko mopogore opogore ma bende tudo fuoni mopogore opogore mag del. To kobiro mang'eny dichiel to obwogo del duto te ang' no del kelo rieruok. Thoth ne ang'o matimore momiyo obwongo nyalo bedo kod mach mang'eny monyalo wacho ni nyalo kelo rieruok? Koro rieruok ikelo gi gik mopogore. Seche moko inwang'o ni ng'ato kamoro kawo kwiri. Inya paro kane wasomo wach kwiri ne wawacho ni inya yudo kata ni yath ma ondik ni momiyi mondo imuony ne thiedho gimachielo kikawe e kimo man malo ahinya to lokre kwiri. Koro seche moko kikawo yath mokalo to lokre kwiri kendo kelo wach machalo kama. Ahinya kuom nyithindo to gima kelo rieruok en ka del liet. Ka del ochwakore ahinya. Kizungu wacho ni fever. Koro ka ng'ato yudo fever to olokre ochako oriere. Nikech iyudo ka mach bedo mang'eny ahinya. Koro dhie fuoni kendo leche kendo kelo
rieruok. Kare momiyo wacho ga ni kapo nono neno ka del chwakore mang'eny mokalo ahinya kata mag nyithindo kendo ka nyathi dende chwakore mang'eny kabisa to tem nyathini mondo mi oyud thieth mapiyo piyo kata ing'i kaka inyalo duoko liet mar dende chien nikech nyalo kelo rieruok ma ang' nokel stima bedo mang'eny e obwongo machal kod ma kaeto kaka wamedo sudo wabong'eyo ni en ang'o gini madhi timore seche ma wantiere kod chandruok machielo miluongo kata ni ndulme kata epilepsy. Pimne pogruok e kind ariyogi. Koro rieruok wawacho ni ng'ato riere koponi otimre dichiel. To ka en gima siko timre, wawach ni rieri kendo bang' juma moro achiel ichaki rieri, isiki rieri, to koro waloke koro wawacho ni in gang'o, in gi ndulme. Koponi en gima siko ka timore. Koro rieruok to en gima nyalo timore mana kaka wawachono, sa asaya. Inyal kele gi liet, inyalo yudo ka seche moko kwiri, seche moko ka ng'ato ne ong'iyo madho kong'o to weyo, ma nyalo kelo rieruok. Inyalo nwang'o ka gik moko dhi piny, nyinyo dhi piny e del. Wawacho ni sodium kata calcium kodhi piny to ng'ato riere. Inyalo nwang'o ka seche moko tuoche machalo kaka meningitis nyalo kelo ang'o, rieruok. Inyalo nwang'o ka seche moko kansa manie obwongo kelo rieruok. Inyalo nwang'o ka poni ndach muya olorore koro obwongo ok yud muya, oxygen, ma kelo ang'o, rieruok. Koro kotimre dichiel to wawacho ni en ang'o, en rieruok. To koponi osiko timore to koro lokre obedo ndulme. Kamano. Thothne rieruok thoro bedo mang'eny kuom joma nyithindo, joma dongo, joma mine koso joma chuo. Thothne rieruok bedo kuom nyithindo nikech iyudo ka nyithindo koyudo tuoche, infection to kelo liet. Koro ka del liet to kelo rieruok. Koro rieruok ma nyithindo thoth ahinya nikech liet ng'eny. Koro ka sama oyudo tuo to dende lokre maliet, tiyudo ka nikech wahero nyithindwa koro samo tuo no ema koro in be korki irwako ne lewni, imede onget. Koro i onget ka liet ni miyo koro ntiere nyinyo manie e obwongo mamiyo obwongo tiyo kako nengo ti. Koro magi bedo mang'eny. Koro iluongo ni neurotransmitter. Kobedo mang'eny to kelo ang'o, rieruok. Koro ka ok othiedhi to ochako timore, nyathini nyalo lokre kendo bedo gi ndulme. Seche moko be ndulme biro nikech onyuoligo. Nyalo timore ni onyuoli e familia manigi ndulme. Monyuoli anyuola gi stima mang'eny obwongo, ma seche ma stima gi obedo mang'eny obwongo to gichapo dendi duto te kaka ne wawacho cha, kaeto ang' isiki rieri tisiki gori piny, ma bende ka oriwacho ni ng'ani nitiere kod ndulme. To thothne leronwa kata ng'eny kuom nyithindo kotenore kod tuoche mathoro mako nyithindo. Nyithindo nigi tuoche mang'eny nikech adi sama tin dende ochwakore, sama tin dende ochwakore, ang' wawacho ni nyathini riere. Adwa ni mondo miwuothe kod okang' mos kata de wanyalo bedo kod pichni seche ma ng'ato riere. Inyalo nyisowa ni ere kaka gini affect del nikech ochakore gi obwongo. Ere kaka affect del duto te, nyaka tinde ni, nyaka oboye ni, nyaka nyiroke ni, del duto te. Koro sama obwongo ni gi mach mokalo to gima wakwongo neno en ni mach chope ang'o, e leche. Koro kochope leche, ing'eyo obwongo ema miyo kopo nadwa miyo lweta to aparo tamiyo lweta. Tiere kaka impulse okalo, tudruok e wi obwongo gi lwedo. Koro ka sama mach ng'eny e del to onge control. Koro iyudo ka mach dhi kuonde te. Koro dhi e lwedo, dhi e tielo, dhi e ng'ut, dhi kamoro amora. Koro sechego gigi koro miyore e yo ma ok owinjore. Nikech kawaida in ema koro iparo ni we ami lweta. To ma koro obwongo ni onge control. Koro mach ng'eny miyo fuondeni gi tiendeni gi gimoro amora koro miyore e yo mok kare. Koro gima timre ni kama otimore to gima wakwongo wabedo worried about en obwongoni. Nikech sama koro obwongoni nigi mach mang'eny, koro ilalo paro. Ng'ato nyalo lalo paro. Ng'ato be nyalo bedo ni koro ok ong'ere, ok ojielewa.
ok ong'e ni an kanye to an ng'a, tang'o matimore. Koro mano kizungu dendo ni confusion. Inyalo yudo ni in gi confusion. E obwongo ka be seche moko inwang'o ni koro ibedo gi headaches, wich bar mok rum bang' rieruok. Kia e obwongo ka obwongo ni ema miyo wanyalo yueyo. Koro ene momiyo wayueyo kaka sani kakibet ni an sure ni okipar ni to wea ywa muya iye. Kata oko. Otimore atima. Koro kasama obwongo ni gisida to ma ok timre yo man kare. Koro ng'ama riere ok nyal yueyo maber. Mamane gima miyo wa shida kabisa. Nikech samoko nyal yueyo maber to na achako giwacho ni achiel kuom gik makelo rieruok en ka muya ok chope ang'o e obwongo. Koro koriere mokwongo to muya ok ochope obwongo. Ochako timo ang'o? Ochako riere. Koro ka obwongo hinyore to koro ma bobedo shida ma ok rum mosiko. Kidhie adundo sama ng'ato riere to adundo gweche yo ma ok owinjore. Ogwecho matek e yo ma ok owinjore. Kidhie leche kaka wacho tielo, lwedo, seche gi koro ng'ato leche tiyo te e seche maromre. E seche maromre. Koro ng'ani chalo ng'ama oriere. Mano e gima timore e seche go. Kidhie od lach kata ndach dhi oko, ng'ani koro ok nyal leche man kanyo ok mire. Koro lach kala. Giwere to gimiyore kech stima ng'eny e del mokalo. To gini ochako gi obwongo to owuothe del duto te. Kendo nitiere kaka onyalo rocho ngimani e nyiriri matin mokalo. Nikech oleronwa ni iyudo ka koro ok nyal paro kendi to pachi lal. Nikech gik matimore e obwongo gin gik mang'eny matimore nyadichiel. Waka uyuyo ka waduogo to wadhi nyime. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Erokamano. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurthuolo mar bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dial *487*3# yier kama ondiki ni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondiki ni package mondo iyud points mabiro ketie thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro mana ywa tol kokalo namba mar 070-976-700. Weche kod chike mantie nyaka to luw. Woda donge ining'eyo ni mamau sama enoloso enotengrega mana kamae, to kuom hayo marach kama na poka lweta opado lembe matin kamae. Ok na pade kata matek. Dongi wacho ga ni Daura tego ahinya. To koro ang'o momiyo en odwa kwayo ng'wono? Onge kaka dawa nyalo kwayo ng'wono e skul ni kata matin. To ko kwayo ng'wono? I am very, very happy for misbehaving. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta loso gi lwedo. Wapuonji tedo miel manyasani, sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen gi Josephine George. Mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Anaere ahinya Prita,
To kendo gimoro amora e wiyi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagya in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Shabikia na mia. Bet na 100 bob or more on these games kwenye shabiki.com for a chance to win amazing cash prizes kila Tuesday na Friday. Shabikia na mia. Hapa shabiki.com. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku plus tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Machiegni kendo penj laktar kokali Ramogi TV ngima en mwandu kawuono wang'iyo chandruok mar rieruok ma bende olernwa ni seche motimore dinuoya to koro onyalo loko kite ma obed ndulme. Kapok wadhi nyime mokalo seche moloko kite ni iluonge ni ndulme ka endi chiel to wacho ni en rieruok. Ma nyiso ni nyaka bed ni watire kod kidienje kata types mopogore opogore mag rieruok. Manyalo bede wadiera. Mano tadier. Wan gi kidienje mopogore opogore mag rieruok. Kendo luore gi gimokele kata gi kaka en. Wakoni sama mach ng'enye e obwongo to leche timang'o, leche miyore. Koro ma ok timre seche te. Wanyalo bedo waketo rieruok e yore mopogore luore gi kaka gimokele, kaka koro wawacho ni febrile seizures, ma koro rieruok mokel gang'o gi liet. To gibe wakete kaluore gi kaka miruok mar leche timore. Nitiere seche moko ma ng'ato riere ma onge gima timore. Ng'eni ji ong'iyo ni ka ng'ato riere to nyaka bed notetni, ineno ka leche miyore, ok ochuno. Seche moko ng'ato nyalo bedo ni yudo rieruok to chalo mana ng'ama pache olal. Obeta kaka betni to ong'iyo kumoro ma onge gima ong'iyo lakini pache olal. Koro mano kizungu dendo ni mano absence seizure, petit mal. Mano tie ni onge miruok mar leche. To ng'ato to riere. Stima ng'enye obwongo. Ma ka in ng'ama kin ahinya to ineno ka seche moko wang'e miel. Wenge ne miel dhie direction achiel. Mano nyalo bedo rieruok. Inyalo yudo seche moko be rieruok ma ok ni ng'ato leche ne miyore to weyo. Miyore dichiel to dong' komiyore. Koro achalo ng'ama oriere. Ng'ama othal. Koro kathal kaka athal no. Mano kizungu dendo ni myoclonic seizure. To nitiere moko be ma seche moko nitiere miruok, to seche moko be ng'ato owelore. Leche owelore ok gimire giling'. Mano kizungu dendo ni tonic atonic. To nitiere moko be ni tonic clonic. Tonic clonic tie ni leche miyore to seche moko be githal. Koro othal seche moko miyore koro ochalo ng'ama tetni.
daher mondo mi pimna ni seche ma magi duto te timore pogruok nitiere kanye nikech stima mang'eny e obwongo ema kelo rieruok duto te en mana ni gin kidenye mopogore opogore mag rieruok. Koro gima daher mondo mi ang'e ni seche ma samoro ng'ato beda beda kaka ni wacho ni ng'ato bet kama tineno mana ka gima pache olal mana ang'o motimore stima tudruok mane obwongo ni otimore nade? Koro ing'e obwongo nigi sections mang'eny matimo weche mopogore opogore. Koro ka samoro nitiere kizungu dendo ni focal seizure ma chakre kamoro achiel e obwongo to nitiere generalized. Koro generalized ma timre obwongo te. Koro generalized gi ema ithoro neno ka ng'ato tal kata ng'ato tetni nikech mach dhie nyaka kuonde mag obwongo matimo ang'o ma control leche. Koro mane makelo tetni gi mirruok, mane makelo pogruok. Ma samoro nyalo dhi adhiya e kamoro achiel e obwongo kaeto okelo mana chandruok e komodonje e obwongo no samoro kodhi obwongo duto te to koro otugo go obwongo ma koro ilalo paro ma koro obwongo koro ok nyal miyo chenro kako nengo timre ok timre gik moko dhi kaka dhi. Seche mama gidhi nyime nyalo tudori kodwa Facebook page wa en Penj Laktar, nyalo tudori bende kokalo page wa mar Ramogi TV #en Penj Laktar, nyalo yuda bende kokalo Facebook page na en Nyar Joseph #en Penj Laktar. Kel penjo duto tema intiere godo ibro duogi kendo wabong'eyo kaka wanyalo timo ponono ni irieri kata intiere kod nyathi mariere. Isenyisowa ranyisi moko maka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedi ma en rieruok. Tin del majakore samoro del riere to weyo weche makamago ng'ato nyalo ng'eng olinga ng'ato nyalo thal to linga magi bende mamoko gin ranyisi kamano. Koro kasa ma ng'ato riere to kaka ne wawacho onyalo lalo paro. Koro ng'eng to seche moko bende iyudo ka kapok rieruok obiro to sana gi joma nigi ndulme owinjo ka gima nitiere gimoro moko winjore madhi timore, en gi buok, ng'ato winje dende, owinjo ka en gi buok moro kata seche moko chiemo koro ok taste kaka ok owinje kaka owinjore ga kata ok ong'we gik moko kaka ong'weyo ga pile. Koro magi kizungu dendo ni aura, tieni ng'ani koro ochiegni timo ang'owa, ochiegni riere. Koro kia kanyo to seche moko ka ng'ato nochung' tibuok mana ka ng'ani otimo ang'owa, ogore piny. To kendo mano be shida machielo. Seche moko inwang'o ka ng'ani gino yudo ka ne ni ang'owa, ne ni e dho pi kata ne ni e kendo. Koro olware ang'owa, olware kendo kata olware e dho pi. Mago ema kelo shida ahinya kaluwore gi thal gi rieruok. Seche moko bende iyudo ka ng'ato koro kosegore piny to kaka ne wawacho dende jakore. Seche moko bende othal. Mago wawacho ni mago symptoms mag rieruok. Mae gima ne wawacho mar faces ka kaka rieruok nyalo biro. Koro kwa wacho tonic face tieni ng'ani iyudo ka oriere to thal, en ng'amo thal. To seche moko bende iyudo ka leche koro miore to weyo, koro ng'ani iyudo ka jakore. Mano koro emwa wacho ni clonic face. Tonic face emwa wacho ni e thal cha. Koro oriere to othal kech leche oriere kamano. Nipibono kacha ni nitiere gik moko maka ng'ato winje dende sa kata koneno kuom nyathi to nyalo chichi nyathini nyaka beni koro chiegni riere. Kato bende wacho kacha ni seche ma ng'ato riere to nyalo riere ma ogore piny, ogore kata mach, ogore kata pi ma bende nyalo kelo ne masirni kata chandruoge mopogore opogore. Ranyisi gi kata aura kaka na winjo kiluonge cha en otimore kato rieruok ni biro bang' thuolo maromo nade? Otimre owach ni dakika machuok kabisa kapok rieruok obiro. Ok ni obotimre mondo inyal timo gimora. Otimre ga kaeto rieruok biro. Koro rieruok ni ing'e ni ok inyal predict ni obiro e seche mage.
Koro kony mwanyalo chiwo en bang' ka rieruok osechakre eka koro waneno kaka wakonyo ng'ano. Mokwongo malich ahinya en ni kopo ni ing'e ni ng'ato niga gi ndulme, kochako chalo ka gima pache olal kata ong'eng, ng'e ni koro rieruok chiegni. Koro kane in machiegni kode to ichopo machiegni mondo mi kik iye ogore piny, ikonye, kata kopo ni pache olal tikonye mondo ikete lo e yo mayom, kendo ilosone kama onyalo lwarie mondo riere. Nikech gima mako dhoga kanini wacho ni gini otimore mapiyo piyo. Koro kanini en sadi ma ibro chopo ma i-receive ng'ato kodhi gore piny, iket wiye mus, kik ohiny wiye. Wawach ni ne wawuotho kodi to ing'ega ni an gang'owa, an gi ndulme. Ne wago mbaka. Kaeto e mbaka ni awe go mbaka. To ing'e ni nyaka ang' ni chich ni to ang'o madhi mbele ka. Ng'ani dipo ni odwa riere. Kamano. Magi mitimo nyiso kaka ne nyaka oganda wabed motang' kata bed kin. Ponono ni nitiere kod chandruok kata nitiere kod ng'ato mantiere kod chandruok kaka tuo mar ndulme kata ng'at ma thoro ga riere. Tuoche magi ma thoro ga kelo rieruok kuom nyithindo, daktari, mondo mi wayud kaka wang'eyo ni nyathini ka ponono ni nitiere kod tuo ni to rieruok nyalo bedo mang'eny, koro ibedo motang' mondo mi kik hinyruoge mamoko bedie. Koro chako gi wacho ni gima chalo kaka meningitis. Meningitis ni ting'eni ena infection modhi ang'owa e obwongo. Ma nyithindo thoro yudo meningitis e yore mopogore opogore. E seche moko inwang'o ga ni ng'ato wawach ni nyathine nigi infection mar duol. To koyudo infection mar duol, duonde lit kata ofuolo to onge gimwatimo. Koro infection ni idho to dhie e ite. Ka infection ochopo e ite to it chiegni ahinya go obwongo. Koro infection idho dhi ang'owa e obwongo kelo meningitis. Omiyo sasa ma nyathi tuo kata obed mani en diep, ber kichopo e osiptal. Nikech tuo mora mora nyalo kelo idho mar temperature mar koro liet idho. Ka liet oidho to kata ne bed mana ni en infection mar ich, okelo idho mar liet kata okelo liet, ang' ne kelo ang'o? Rieruok. Koro kokelo rieruok to ok watimo gimoro, ang' kendo ang' no riere, kendo ang' ne mi koro muya ok chope ang'o? E obwongo kaka dwarore. Ero kama nyaneno kantiere kod johera mar chenro ni mopogore opogore kokalo Facebook page Ramogi TV #penj laktar, page mar penj laktar. Okeyo Beki wacho kacha ni njo maber kowuok Nyandiwa. Ero kama nainya Beki kaeto Liz Nyakohima. Ero kama nainya kantiere gwenge mag Mombasa. Ero kama nainya Liz Nyakohima. Ayudo Beth Ochola. Beth wacho kacha ni gipenjo ka ng'ato onyisi wach ma obuogi mi gori piny. Ang'o manyalo kelo mano? Apa ni wamake maka kanyo wayudi yueyo kachiel kod weche manyien e machuok kaeto bang'e waboduogo wachako gi kanyo. Ero kamano. Kikidi mabor gi Kisudi ketia keta kanyo penjo go duto te kelia kela waboduogo gi yo makare nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Mana nikech min gi mama meher en super mama. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go ticha beach katicha beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangwe Otieno. Niaje?
Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. En Millicent Ogonda mondo yud wenda mar Yesu Sirikal kaka skiza tune mari di mana *860*418# to parie niya Ramogi TV e od jower duto Nyasaye madgwedho. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Wakelo ni mok kuon mar Joymax Maize ma en gino makare ka imedo e chimbi mapile. Mok kuon marwa ok ni kod ndhadhu kende, to en kod madini mathoth mabeyo ne ngimani. Olose kod bando mabeyo ma oyier kendo regi e yo makare. Joymax Maize Meal iuso e nengo moyweyo ne ji duto madwaro dak e ngima makare. Kata ka idwaro medo teko mar dendi kata rito roteke mag dendi, yiero makare en Joymax Maize Meal. Teme kawuono mondo iwinj ber mar dak e ngima makare. Oyudore pacho kai mangima e duka kata supermarket mantie machiegni kodi. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e kan duso mach. Wuogi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Jipange na view sasa uduogi ber mathoth. Yurtun war bedo jaloch mar omenda miloyo pile ka pile ka ineno tuke malombo ji e view sasa gi siling 10 kende. Wan kod 100,000 miloyo pile ka pile, $500,000 miloyo juma ka juma kod grand draw mar $1,300,000. Mondo ibed jaloch, gima itimo yot mokalo. Dista 487*3# yier kama ondikni jipange na view sasa. Bang'e yier kama ondikni package mondo iyud points mabiro keti thuolo maber mar bedo jaloch mar milionde modhuro. Jipange ushindi na view sasa. Jipange na view sasa biro na ywa tol kokal namba mar 07096767000. Weche kod chike mantie nyaka to luw. We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered. To police nie barabara to nyal konyo. Wagenwa uru hoko mondo ukony jomon. Lwasi mar lit kod kuyo pod okwako sondu ka jopiny kod jotelo seo piny owacho rem donjruok e nek gi luoro ma pod nitiere e gwengego.
I'll address Moses Kuria, I'll address Alice Wahome, I'll address Zachary. Any position you hold is not yours. Those are positions belonging to the community. Lokruok ma jotend migepe mane otim nyoro onyuolo paro mopogore opogore. Kaugai jotend migepe Musalia Mudavadi lemo mage medo yienyo. We must work together as teacher trade unions and the Teacher Service Commission, the employer. You must pay as well. Mangi moriwore achiel dhialo jopuonj ka riwruoge magi to kwayo piny owacho ochulgi maber eka giti makare. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu penjo duto te ma inyalo bedo godo aseya online inyalo tudori kodwa mondo mi penji nikech olernwa kacha ni en chandruok mathoro mako nyithindo nikech tuoche mamako nyithindo ng'eny. Kidieny machielo ma wadonje ni seche ma ng'ato riere nosewinjo ranyisi e dende to en man ranyisi mabiro mapiyo piyo mamoro gima inyalo time onge kaeto nopimonwa kacha bende ni inyalo nena lokruok kuom ng'ato samoro nugo mbaka tipo mana kowego mbaka ipo mana koling. E seche ma ng'ato riere inyalo dhi nyime kipimonwa kacha ni ere kaka onego beni konyo ng'at mariere. Koro kopo ni ne en ng'ama ochung' to wach ni koro pache timang'o pache lal ber kichung' gi tiendi achiel mbele kama mondo mi inyal konye. Kang'eyo ka gineno tiendi maber nikech ber ka oganda waneno tiendi maber kaka beni ikonyo jagono. Wawacho ni kichung' tichung' gi tiendi achiel mbele ma kopo ni ng'ama tiyo gi lweti ma korka chich to koro tiendi ma korka chich ema dhi mbele mondo mi kogore piny kik ugore piny te. Koro kisechopo to ineno ranyisi kata ochalo ng'ama pache olal kendo ineno ka gima odhi gore piny koro tiendi achiel dhi mbele timake tikonye mondo mi kik ogore piny matek tikete to nindo gi bathe. Koro samoriere to onindo gi bathe kaka ranyisi mwa nyisoni. Koro nindo gi bathe oriere ma miyo koro ndach muya ok lorre nikech kaka na wacho cha sama ng'ato riere to leche otimang'oa leche ok miyore to were. Koro kata ler maloro ich nyalo were chiemo duogo malo. Koro mondo mi kik chiemo ni donje ndach muya wakete onindo gi bathe mondo ka gimoro wuok to wuok kadhi to seche go iweyo riere kiki mone rieruok weyo riere. Koro samo riere no giminyalo timo en ni golo gik manyalo hinye tiketo gimoro e buo wiye iteno wiye mondo mi kik wiye hinyre. Koro iweye mang' rieruok rum to samo riere no bende ber ka ing'iyo sa ni to rieruok no chakre sa adi to kendo rumo sa adi. Ang'o momiyo ber ka ing'iyo sa? Ang'o momiyo onego bed ni ing'iyo ni ma ano chako sa adi to rumo sa adi? Koso man to dhi konyo gang'o? Sa mar rieruok ber king'iyo nikech sama ng'ato riere koni ndach muya otimang'o olorore. Ng'ato ok ywe kako winjore. Koro ka ng'ani ok ywe kako winjore to muya ok chope ang'o e obwongo. Koro obwongo ki mono muya chopo dakika makala 5 mano kendo shida. Ang' hinyo obwongo kendo ang' miyo koro ochako riere nikech ang'o obwongo hinyore. Koro ber king'iyo seche sana ng'ama nigi ndulme wang'iyo ni oriere ga. Koro ka rieruok otimre dakika mathin ne dakika 5 to sawa. To kopo nokalo dakika 5 to nyaka wang'isa nikech ang' waluongo ang'o ambulance. Aero oliere kendo wach kacha ni ka beto ne ber kiteno ne wiye. Ang'o kendo monego beni timo? Onego beni iyawo ng'ut lawe mondo mi kik othu kapono ruako. Koro samoriere no to kik iket gimoro amora e dhoge. Ang'eyo ni seche moko wawacho ga ni ketne kijiko kata kuon. Nikech sama oriere no to leche te lorore kata mag dhok. Koro ka lorore to iketo gimoro machalo chuma e dhoge ine mang' ni kelo ang'o hinyruok. Koro ok waket gimoro amora e dhoge, ok wamiye gimoro amora mondo ocham. Kendo kaka wacho ok itame rieruok. Kaka iwacho no wanyalo yawone lewni kopo ni lewni ne oride. Koro wayawo mondo
muya onyal donjo mondo remo be onyal ringo. Wawe mang' otiek riere. Samo riere no ibedo kanyo manyaka ang' rieruok rum. Koro wawach ni rieruok orumo. Mang' pache otimo ang'o? Oduogo. Koro kang' pache oduogo, mang' ang' wakete onindo gi bathe. Kopo ni pache ok oduogo to wakete onindo gi bathe. Kaka ne wawacho no. To ka pache oduogo to en ng'ama nigi ndulme. To pod wanyalo dhi osiptal nikech rieruok nyiso ni seche moko yath momuonyo ok ti maber kata ok osedhi osiptal gaming'a. Koro ber ka ng'ama nigi ndulme to siko dhi ang'o osiptal mondo yud yedhene mag rieruok. Erokamano ahinya. Wantiere kod simu maka kanyo kuma intiere kod ng'ama riere iringo itere osiptal kapo nono ni entiere kod ndulme. Halo, penj laktar. Halo, penj laktar. Mama win ka Kajiado. Machiegni. Apenjo niya. Iyudo ka ng'ato onyuolo nyathi mapod tin, mapod kwar. Immediately monyuolene to oriere. Mano nyiso nang'o? Mano nyalo nyiso ni ang'o motimore nyathi mapod yom ma koro konyuol to wacho ni nyuole ni ito chako mana riere. Erokamano. Koro wadoke ang'owa e wach obuongo. Wakoni rieruok ikelo gi gik mopogore opogore. Koro ka nyathi mapod kwar ma kor konyuol, tieni sama ni nyuole cha, muya ok ochope ang'owa, ok ochope obuongo. Koro ka muya ok ochope obuongo e sama owinjore, to ng'ani nyathini yudo ni obuongo ne hinyore. Koro kobuongo hinyore, ang' mach bedo mang'eny mokalo. Kendo ang' kelo ang'owa rieruok. Wantiere kod simu machielo. Halo, penj laktar. Aka mos machiegni penj laktar. Apenjo an gi penjo kama an gi nyakwara moro kae. To noyudo ni en gi kuma hotel. To notodego loko podho ni. Koro kang'e ne ang'o ma yo podho. Kesa mokore. Oriere ni. Okelo ka ng'ama dwa ng'o. Koro kama ng'eyo ni to matugo kanyo. Entiere kod sickle cell Ya, ne wayudo ni en gi sickle cell. Stroke be nogoega. Ageno ni winje maber. Nyalo bedo ni ang'o matimore gi nyakware ni? Koro kaka opimo ni sickle cell, wakoni muya chope obuongo. To muya chope obuongo kokale ang'o? E remo. Sickle cell en tuo mar remo. Matieni seche moko muya ok chope obuongo e yo mowinjore. Kendo ma kendo nyalo kelo rieruok. Kamano. Otim nang'o? Gitim nang'o? Koro nyathi manigi sickle cell, gima wasik wang'i ahinya en kiwango mar remo manie del. Kiwango mar remo ema ok wayie mondo tim ang'o? Odog piny. Koro ber ka osike osiptal, ochiegni gi laktar mondo mi wakonye nyathini. Wantiere kod Salin e line. Salin olalna. E seche ma ikonyo jogo mariere, kaka itimo nyithinde, kaka itimo jomadongo, koso mar nyithindo chal nade mar jomadongo to nisipimonwa ka? Koro kaka pimo ni rieruok ikelo gi gik mopogore. Koro ng'ama ng'ongo ka ok en ng'ama niga gi ndulme to riere, mano tieni ma ng'ama nyaka watim ang'o? Watere osiptal. Nyaka wagoch ne ambulance mondo water ng'ani osiptal mondo wang'e ni tang'o mokelo rieruok ni mondo okonye. To ka en nyathi matin, wakoni gima thoro kelo rieruok e nyithindo matindo en ga liet. Liet ni biro nikech ang'owa? Nikech tuoche. Koro ka nyathi riere, mana kaka watimo gi ng'ama ng'ongo, iweye mondo otiek ang'owa? Otiek riere. Iloso ne alworane, kik bed gi gimoro amora manyalo hinye. Iketo ne gimoro e bwo wiye, ting'iyo ni to oriere muda maromo nade. Koro seche moriere ni mondo mi akawie simu moro kapok ong'ado kata kapok olal. olal. Seche mo awacho niya.
an kikuodo bet nitie nyathi riere opodho kende obet kende chaka to ng'eny to obet kende to konyal mopodho be seche moriere no to onena ok ochal kaka ng'ama jande nita koro ng'iso ni mano be podho na no osenyalo bedo ni tuoche moko machielo. Ok awinje maber ahinya lakini aparo no penjo ni ka nyathi riere lakini ok ni oriere ma ojakore. Ena ochalo ng'ama pache lal. Mano be en rieruok. Wachako gi wacho ni rieruok ni kinde mopogore opogore. Mama do bede gi kidieny mar rieruok. Seche ma ng'ato riere ni wacho no kata kako nego beni konye wacho ni kamani kako nego beni konyo nyaka nyithindo bende ing'iyo gino manyalo inye tigolo machiegni kode ineno ni yore mag muya oyaw kapono rwako lewni modiye iyaw mago duto te tok rieruok nego beni timo nang'o. Koro tok rieruok nikech liete mokelo rieruok ber mondo mi watim ang'o waduok liet piny. Duoko liet piny tiende ni wagolo ne lewni morwako wafuadhe mondo dende otim ang'o okwe. Koponi ne ma nyathi ma ne tuo then nyaka watere hospital nikech inwang'o ni tuoche mopogore opogore infections mopogore opogore kelo rieruok kelo liet kendo ang' kelo rieruok ma kok wathiedho gima okelo liet to pod ang' rieruok biro medo bedo. To kaka wacho ni koponi nuore nyathini nyalo lokre mabed gang'o gi ndulme. Mantiere kidienje mag ndulme ma bende ng'ato yudo mana e tok rieruok mang'eny to nokonyuole godo kata doko ni wanyalo bedo kod moko ma onyuolo godo ng'ato. Kamano. Bentiere gima inyalo tim mondo mi ogeng' weche mag rieruok. Koro ka wachako gi wach liet mokwongo wakoni wamany kony chon. Kik wariti ma weche kethre korka wamanyo thieth. Wachak chon. Mar ariyo ka in gi nyathi ber kibedo gi gima nyalo pimo liet. En gima yot malich en gimoro siling 300 thermometer. En gimoro siling 300 to en gima muhimu saidi. Sasa ama winjo ni liet nitie kar tiyo gi lweta kama takoni nyathini ber pim gi thermometer. Koponi temperature okalo 37.5 37.5 mano liet nitie. Ma nyathi ma nyaka wamany gang'o thieth chon kapok ochako riere. Koro beda gi thermometer no nyalo konyo. Kawako weche machalo kaka bedo ni ng'ato kawo kwiri kata ng'ato ng'iyo madho kong'o to weyo. Magi gik ma inyalo kony. Kondik ni yath muonye kako ndike. Kawacho weche machalo kaka dok piny mar sukari e del. Magi gik ma ka in ng'ama nigi diabetes kata tuo mar sukari bed gi kipimo mar sukari. Gik mipimo gi nyalo konyi ahinya. Seche moko bende iyudo ga ni ng'ato riere nikech oyudo stroke. Stroke ni biro nikech ang'o? Nikech blood pressure ni malo. Bed gi gima pimo pressure mondo ming'e kendi gigo minyalo geng'. Gik minyalo geng'. Erokamano. Nyaponi ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Koro ka ng'ato dwa tudore koda an e Facebook kacha iluonga ni Eric Menya. Inyalo yuda e Facebook. Inyalo tudri koda kanyo. Kitich atiyo an Nairobi Women's sani. Kitudri gi Nairobi Women's bende inyalo yuda. Erokamano ahinya. Amor mar bedo kodi kendo odiochieng' machielo kwa luongi TBB mondo mwago mbaka wakonyo ogandawa nikech ngima en mwandu. Erokamano ahinya. Akawo thuoloni mar goni erokamano jahera mar chenro ni kamoro amora ma intiere. Yorona ote moro ka yudo thuolo mar somo ote ni taduoko ni erokamano aneno ote go duto te. Ne jogo picha mawa erokamano makende ne producer na Pape Chokoth erokamano ahinya kaachiel kod director na Lindsay erokamano. Nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.